nyathi Raila kaachiel kod nyathi Kalonzo nyaka sani koro hapgi olwar gin achiel kuom jogo moyier kaka jod bura mag Iyala e pacho kae. Manen kaluwore gi yiero mar Iyala ma bende notimo muma mar riwore gi jod bura mag Iyala. Joyce Oduor ang'eni nitiere gi twak ma kamano e kinde thuolo mar dakika 10 mabiro. Joyce ang'eni kapok idhi mbele. Odiochieng' makiny en World Toilet Day. Bende ng'eni nitiere ga odiochieng' mar dhi alocho. Ang'eyo makara nyaka lore ni nitiere gwenge moko mane ito boke mar 13 piny kanyo. Nitiere gwenge moko maonge kod chope. Emomiyo kidhi e gwenge moko tineno koket signboard moro kanyo ne gweng' makane ngane onge losruok e pap. Onge pap. Asaneno gwenge makamano. Kata mana kamano e chirni bende waseneno midhiero makamano ma bende osebedo e kinde ka kinde. Yudo ka jo ohala ywak matamre gi nono ni onge cho. Koro cho konyi nade nyakora Mgajong odiochieng' makiny? Cho konyo yo mang'eny ahinya kendo ang'eyo ni nyakora Mgajong ong'eyo ni cho konyo. Ok inyal dak kuma onge cho. Mano inyalo tho. Aya, koro kiny wadhi alocho. Koro wago piche cho Joyce. Kata kamano wakete gi gazet mar The Standard walidhane mapiyo piyo gazet mar Daily Nation okinyi makawuono gazet mar Daily Nation thuon wach mabende gimiyo pek kanyo en kotudore kod ruombruok piny mag udi mabende ne waselidho ni nyakora Mgajong e gazet mar The Standard. Gin mana weche machal ka bende gin bende giketo pichni mag ji 9 mabende biro bedo jod bura mag Iyala e pacho kae kendo gibiro chako tiayanga tok chamo muma e pinyno mar Tanzania e boma mar Arusha. Oket pichni gi kanyo Sharon. To bende moko kuom gik ramna kineno gin moko kuom josiasa ma bende nochung' e pacho ka yiero ma bende nwatimo chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Ma bende nokoyudo thuolo mag kombe. Neno kanyo mane en seneta machon e kaunti ma Mombasa. Wantiere gi jod bura machon mano Gwel, mano David Sankok gi mamoko. Kweth mar Azimio bende neno kanini kega ni kanyo Suleiman Shabal, Winnie Odinga gi Kennedy Musyoka. Aka bende Sharon adwa ni wang'ia ne wach mantiere ito boke mogik kata it gazet mogika mano mar gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono. It gazet mogika mar Daily Nation nyaka sani koro duola mandiko jopuonje tich e pacho kae TAC chano mar ndiko e tich jopuonje madirom 30,000 mano kochopo dwe mar 1 higani. Parni nyaka sani kata odiochieng' manyoro jatend migawo mar somo e pacho kae Ezekiel Machogu notimo limbe mare gwenge mag Nyanza ne wanene Kisumu ochako dhi Kisii kaachiel kod Nyamira. Ting'eni ndiko jopuonje 30,000 makamage chakre mano dwe manyien mano dwe mokwongo mar higa mar 2023 biro konyo. Waseneno skunde mag piny owacho jopuonjre ng'eny klas kata mana achiel nitiere gi jopuonjre 300 tiyudo kana ka jopuonje samoro gin 2. Koro Mashogu wacho ni okang' makamano biro konyo. Obro bridge the gap mantiere e public schools. Bende neno kwan mag jopuonji ng'eni magi akino osechako keto singo kata mna chopo singo ma bende jatend piny Kenya William Ruto na nitiere godo. Inyalo pare kinde mag kisera mage mag ombulu kano sero ombulu. William Ruto nowacho ni obro ndiko e tich jopuonje maromo 1,016. Samoro koro mae singo ma bende osechako neno mwakoro warito. To bende wang'eyo ni e higani mar 2022 e higa mabedi biro time penj 3 madongo e pacho kae mano moriwo penj mar CBC mibiro tim kod jopuonjre manitiere grade 6 wantiere kod penj mar KCPE kaachiel kod penj mar KCSE ka penj go mag grade 6 kaachiel kod mano mar KCPE timo e dweni ahinya to e giko dweni to mano mar KCPE ibiro chaka yanga e dwe mar 11. To bende ni winjo kata na pogruok mar paro ma bende osechako mienje kinde duole ma duonde mago mag jopuonj wantiere gi nat mar Kupet nat siro ahinya okang' ma koro jo grade 6 dhi go de grade 7 ka gidhi e junior secondary. Kupet to koro wacho ni ok ber ka jopuonjre makamago riwore kod junior secondary school gidong mana e skunde mag primary. Report makamano warito mar mondo mi chwalne jatend piny Kenya mar mondo mi ochiw wach mogik e wichal makamano. Ka wadok adwa ni wadoge it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Wachno mar jopuonj wang'ie nikech en bende omiye pek e gazet ni mar Daily Nation mbele kanya ng'eni weche mag somo nyaka sani ji nyaka ng'i machiegni ahinya kaluwore ni gi sani jopuonjre dhi timo penj. It gazet mar 2 mar gazet mar Daily Nation nyaka sani koro wanyalo wacho ni en luoro kaachiel kod ich wang'. Sani koro nenore mano motelo ne ponono paro mogika ma bende biro gol
kanyo e romo mar COP27 mabende dhi nyime pacho kae. Romo makamae nen mar ng'iyo chal mar lokruok mar kor lwasi kaka inyalo ked kode e yo makare mar mondo mi piny ngima obed makare. Waseneno ka pinje mopogore opogore ahinya to piny Kenya osebedo kad achiedh nade makone kod kocha mikelo kod lokruok mar kor lwasi masani koro miyo piny Kenya nitiere kod oro kaachiel kod ngaji mapok onone kata e kinde mokalo chien. To bende romo makamano mar COP27 mabende dhi nyime piny mar Misri igeno romo mar odiochieng' ma kawuono kenchien tarik 18 mano mar dwe mar 11. Okenge mang'eny osechwal kacha pinje mag Afrika kata mana kopogore gi Kenya. Ngaji nitiere weche mopogore opogore ahinya lokruok mar kor lwasi. Okenge mabende ikelo gi lokruok mar kor lwasi. Waseneno kata mana ka jotendwa mapacho kani neno Gladys Wanga Nyasuna mano gavana e kaunti ma Homa Bay. Chenro mabende entiere godo mar tieko chenro kata mana midhiero mabiro gi okenge mag oro. Koro en geno marwa ni romo ni kabiro rumo bende gibiro bedo ka gichiwo ler makare ahinya gino mabende jopiny nyalo timo mar mondo meduok oro kanyakla gi ngaji. Kapod wantiere it gazet mar 2 piny kanyo, nyaka sani bende koro jatend piny Kenya William Ruto sani koro ikwayo mar mondo mi oriwre kata otudre kod jopur e pacho kae. Eneno ni opidh yiende moromo e pacho kae ka bende iwacho kae ni onego beni jatend piny Kenya William Ruto neno ni opidh yiende maderoma bilion 15 mano kochopo e higa mar 2032. Ma en mano kang' mabende oket kanyo mar neno ni okonyo e jolo kata ting'o malo kwan mag bunge ma wantiere godo e pacho kae. Mano mana kaka iwacho ni ichano med kwan ata malo mag bunge e pacho kae. Ndisingo mar Ruto mana kaka isewacho ni chop higa mar 2032 ne osingo di ibiro bed ka osepidh yiende bilion 15. To kaka pile Joyce era mana ka nosomo history GHC ka ne somo ni winjo kanyo ne yiende makelo koth. Koro tinende kata mana king'iyo bunge magwa bende osebed kata mana king'ado yien dibed ni mago gino kenge mabende osebedo kata mana ka kelo oro e pacho kae. Aka bende kwang'iyo it gazet mar 4 mar Daily Nation bende podi en mana kotudore kod yiero mag jod bura mag yala mabende notimore odiochieng' manyoro ka bende jod bura mag od bura mamalo kaachiel kod mago mag seneta odiochieng' manyoro noriwore kanyakla mar goyo mbulu kata mar luto mbulu ne jogo mane gidwaro ni ochung'ne piny Kenya mano e od bura ma Afrika ma Ugwe kata East African Legislative Assembly mabende noseyier ji 9 kanyo kendo gibiro dhi achiel kachiel nyaka e boma ma Arusha e pinyno mar Tanzania gi cham muma. Wanyalo wacho ni yiero makamano joka Raila gi joka Kalonzo hapgi nolwar kanyo achiel kuomgi oyudo thuolo mar dhi kata ochung'ne piny Kenya. Bende niwinjo kata mana paro mopogore opogore mabende namienjo kaluwore kod Winnie Odinga thuolo manomiye mano nomination kanyakla kod Kalonzo mano Kennedy Musyoka. Kata kamano kila ng'ato nitiere gi ratiro mare gi ratich gi bende koro nage yudo banka no seyiergi e od bura mar yala. Dwach mana ni puoch gi pak ne jodito 9 mana jokanyo 9 mabende koro no yier mabende rito chamo muma mar mondo mi oriwre gi duol mar yala. Ka wadhi mana mapiyo Sharon it gazet mar 11 mana mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 11 Sky sani koro wantiere kae kod Bill Gates mabende en jakom mano mar riwruok mar Bill and Melinda Gates Foundation. Nyaka sani koro gisingo mar tiyo kod omenda maderom bilion 850 mano e thuolo mar higni 4 mabiro mabende gibiro tiyo godo e konyo e kedo kod wechego mag kech tuoche kaachiel kod neno ni nitiere kata dwaro mar kit chwech maromre kata gender inequality kaachiel kod wechego mag kech bende kata dhier bende rumo e pacho kae e yo makare. Par ni magi moko kuom weche kata moko kuom midhiero mabende piny Kenya osebedo godo ka bende weche makamagi onego bedni ing'iyo e yo makare ahinya. Ing'eni Bill Gates notimo limbe pacho kae ndie jumane to bende ing'eni en ja ohala marauma wuon Microsoft. En gi pesa omenda mabende ochwalo net worth mare nyalo bedo adi ma okanyakra mana wacho ma nyamba par mana ni en kata samoro onge kata mana net worth kata kamano omenda makore lach kanyo bilion 850 mar mondo mi okony midhiero mana kaka isewacho ahinya mag kit chwech mago mag oro wantiere kod tuoche mopogore opogore. Iwacho ni odiochieng' ma kawuono
oganda maromo milion 278 mawuok e pinje mag Afrika nitiere kod kech. Bende nitiere moheo milion 37 oganda mapachoka ma bende iwacho ni odak gi acute hunger. Mano koro kech moro makoro liyo mazaidi. Koro en geno maro ni omenda makama achudho ok bi kawo mana kaka ing'e achudho bende orito mana omenda makama gi yaro badgi. En geno mara ni omenda makama biro chopo ne jogo eko mowinjore. Ka dhi mana mapiyo piyo Sharon, it gazet mar 12 bende pod gintiere wechego mag kelo e pacho kae. Oduma ma bende omede nyinyo kata genetically modified maize ma bende sirikal mar jatenda piny Kenya William Ruto chano mar kelo e pacho kae mar mondo mi oga kech masani otimo newe e pacho kae. Waneno kanyo Moses Kuria ka bende lalore kanyo kod nyawadgi maneno ni okang' makamano ochopo e kare e yo maber mondo gol jo Kenya e kech makoni kod kocha. Warito dweche 5 dong dweche 6 kawuono dong en chieng' tarik 18. Koro warito dweche 6 chakre sani mar neno kaka kony mar bando makamano biro e pacho ka. Machinglo moro mora ng'eni en machinglo ma bende ni dhi. It gazet mar 18 kanyo. Aneno ka koro nitiere jok mobiro gi nyithigi suoyo gi gik mikete nyithindo ka. Moko bende orwako ratong ka gin gi floppers koso woche giluongo ga nang'o? Floaters. To kendo oting'o gi. Jomoko be luongo weche go ni Crocs. Kora kia ma en. Ana kene ni floaters koso Crocs. Koro ineno moro chal ka gima nigi tungege, nigi aerial to rwako law motimo fuota kama. To en bende oting'o nyathine, moro bende oting'o nyathine koni. To moko gi bende luwo wuoro moro ka gimako nyaka lwete. Moko bende oidho toke. Sharon bingeni nyithindo ma bende wanyalo wacho ni suoyo gi trolleys gi mag nyithindo. King'iyo nyathi ma bende nitiere wanyalo wacho ni ma okel kod jago ma bende orwako law mabulu. Nyathino ni nyathi manyako orwako rinda mar nyathi manyako nyako Ramogi jogi nyalo pogo gi wi. To nena malo kanyo. Kacho ndik ni yala ka bende ondik kanyo ni 5 year political daycare. Daycare. Joma chinglo gi nyako Ramogi jogi no machinglo makamano. Inyalo nyiso ni iniwinje nang'o? Ok odwa lieko mathoth. Wang'e pachi gi. Inyalo mana pogo gi wi nikech kata joma oting' kanyo king'iyo sura margi gin mana sura mag josiasa mang'eyo. Ka joma bendo mak badgi kanyo wang'e gi e yo makare ni gin jomage. Nang'o mene jal morwako law mar afuotoni. En gi tungege. Jomoko gi onge tungege. Mano koro ok wanyal ng'eyo makare. Sharon Mita nitiere wach machielo momako wang'e gazeti mar Daily Nation ka watieko. Owada gimomako wang'a apani weche mag tuke gi weche mag ohala mantiere ka. Joyce World Cup chako e odera nochako chieng' tarik 20. Mano biro bedo chieng' Jumapil. Anasecho nasiro team mar France en geno marane gibro dhi makare tuke mag World Cup. Ina keni siro team man. An be mana winning team ema anyalo wacho na support. Winning team en man. Dong mana France makamano. Mana kamano Joyce Odiora. Abero kamano. Mane e tuke mwarito. Yepo margi en chieng' tarik 20 mano Jumapil. Kabende World Cup chako ayanga e piny mar Qatar. To bing'eni Sharon kato bedo ni wachope nonro mar gazet mano giko mar chenro koka wamoke kalure ni en mana wase mana chopo saa 1 mar okinyi to bende wang'iso nyako Ramogi joang' ni okinyi makawuono bende warbago twak ahinya nyato twak otudore kod yiero ji ochiko ma bende nose yiero odiochieng' manyoro mago jogo ma bende dhi bedo e lo piny Kenya e od bura mar Afrika ma Ugwe kata East African Legislative Assembly. Odiochieng' makawuono wantiere kod wendo ma bende osemole studio kae ma bende odwa bedo godo kod twak mong'etha mano jalonye e weche mag telo Kevin Osido. Kevin Osido ichiew nado kinyi makawuono to in korka pachi yiero mar Iyala odiochieng' manyoro no bedo e yo machalo nade? Kamano kuom thuolo machalo kamae. Yiero mano tim gi pinywa ma Kenya e yo kaka nanene aparo notimore maber. Nitiere kaka sheria wacho ni dware ni yiero makamano itimo to an gi geno ni jogo mochung' ne yiero no kendo ka wang'iyo clerks mag Senate mamarwa kod ot milongo ni National Assembly nochiwo kwayo mar mondo political parties oket nyinge mag jogo ma idwa ni mondo odhi represent kata otel ne pinywa ma Kenya e bunge ma oko ma ilongo ni East African Legislative Assembly ma en ot maloso chike mag pinje mantiere East African Community.
Omiyo kaluwore gi kaka ne opange osida ang'eyo ni wach to mite dhogi adwa mani mak parono gi kanyo kose nang'o Sharon mana kamano wakaw yo matin donge wakaw mana yo matin mondi ka waduogo wabilo wach kaluwore ni mambaka manyaka wabede twaka makare kik idhi mabor nyaka Ramogi Joak.